Wadhi mbele nyakwar Mgajwang' ogai mar riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oramo ni paro madwaro keto wath ma Mombasa e lwet ji giwegi ka ok onyuan tend kaunti ya Mombasa en gino ma gikwedo. Raila manoloso Mombasa koni e piny mangima wedhe duto miketo e lwet ji giwegi nyaka to kawe pach telo ma alworano mar yango ber ma gibiro yudo kaluwore gi chenro ma kamano. En wach mosir lwedo gi moko kuom jotelo ma Mombasa kotene kod Gavana Abdulswamad Sharif Nassir moramo ni nyaka sani piny owacho pok okelogi e mesa mar twak e wach keto wath ma Mombasa e lwet ji giwegi. Of the sea. Yusra kwa haraka But nowadays people like Tukiongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa, county government ya Mombasa mpaka iye mshikadau pale. County government mpaka iye mshikadau pale, na ikiwa kama iko board of directors, Mombasa County must have representation in the board of directors ya bandari ya Mombasa. Wakati chini waongee, nijulikane Mombasa itapata kiasi gani katika hiyo kampuni ambayo itaendesha mambo ya bandari, la sivyo haviendi. Na tukizungumza hatuzungumzi ya kuwa tunapinga maendeleo, hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino kushaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa. Na hii si vita vya Abdulswamad Sharif Nassir, ni vita vya kila mmoja. You all need to fight for what is rightfully yours. Riwruok